Mombasa. Irokamana nyako wadok e gwenge mag Kaluo kotenore koda weche mag dongruok kama piny owacho timo sineani emedo yuto ma jodak e alwora ma Nyanza kokalo kuom pur mar ochele makoro kwako kauntis adek ma Kaluo kamoriwo Kisumu, Migori kaachiel kod kaunti ma Homa Bay modonje listini machiegni. E chenro mag ochele ma itimo Homa Bay motis kaka Oloch Kimira ma jopur 2,000 oserwaki. Magi jopur ma ochako tiye pap ma kuom higni osenindo kendo sebede ka itiyo godo e kwayo chiaye. Jurito mondi miyo wasigana mamenyo yuto kokalo kuom pur ochele, yuto mawuok e puodho nyaka e kambi mar piny owacho ma bende ondiko rowere kod jolony mopogore opogore ma yuto gi yengore e pur mar ochele. Kuom higni buora pap ma ondago osebedo kar choko pi e kinde koth mapek. Pap madhok e kind chiaye mamoko ema osebedo ka kwaye. Chal ma olokore higani. Tinga okuongo mulo lobni e okang' ma okuongo. Chuodho mar oula mane tuo bang' kinde obedo mula ne jopur ye manyo yuto. Yuto kokalo kuom pur mar ochele. Gifudo dute dhoggi, sufrieche e lwetgi, chung'ie puodho yare sa 12 okinyi nyaka chiele otieno. Ma ok en ting' ne jopur, ma kar yuto margi ma pile ka pile. Osetiyo matek kane wachako tijni, aparo ni karwa ka nene kama pie mane pong'. Jokwath bende ne kwaye dhok. To kane obiro ka, noyawo wang' pigni nyaka nam. Koro sani kata ka piwa malo, to wayudo onge ywak moro maduong' mantiere kandi, pigni dhi nyaka nam. Ka wach pur ni nobiro nwa rwako nikech ka nen kama osebedo ka ninda dhok ema ne chieme. Ginyalo loko ngimawa nikech ato nan chiliel noweya chon taneno ka mchele ni kobiro wanyalo pure, onyalo loko ngimawa. Onyalo miyo wapuonjo nyithindo kuonde ma nyithindo derem no nyamiyo wakonyowa. Wachoro nyithindo e kiwango monego gigike. Tich matek ma okelo keyo ma otimore dwe mar 5 higani. Keyo ma oduoko geno ni kare jodakie kaunti ma Homa Bay nyalo bugo yuto margi kokalo e pur mar ochele. Keyo kata kamano ok rumie e puodho ka. Japur pod nikod ting' mar manyo chiro ne ochele mare. Thoth jopur chopo e kambi mar rego ochele kod ochele mapok otuo kendo ikore ne keno motelo ne poke kendo lose ne chiemo. E pur mar ochele ma Kimira Oloch, piny owacho kokalo kuom bad migawo mar Lake Basin Development Authority chiwo chiro ma oikore mar ochele ne jopur e kambi ma Kibos bang' chiwo sir ne jopur kokalo e puodho. Yuto monywando kauntis 2, ochele wuok e kaunti ma Homa Bay kendo irege e kaunti ma Kisumu. Ka ochele donjo gi lori, ipime mak mana ni mapoko tuo ichiwo pap mar mocho, nono ma onge chudo ne jopur. The paddy undergoes pre-inspection to check whether the moisture levels are high, so that if they are not meeting the standards, then we have a drying floor here. We subject to further drying by offering them a drying floor. And from time to time we shall be checking whether it has conformed to the required moisture contents that we need. E kar keno, bang' chulo jopur, gunde ochele chako kali e lai mar 2, moro ka moro e bugo mokwongo, pogo yugi kod kidi, michele dong' yore, poko mare koa e masin achiel nyaka e moro, chele irego e masin mokwongo, mar 2 nyaka e mogik, jatich ka jatich gi tich mare nyaka e okang' mogik ma itiele ochele ogunia. Ma ochele mopoki mowuok Kimira Oloch. Machine montiere goni oduong' ma odiochieng' achiel ginyalo losonwa gunde mag mchele mag kgs 25 between 500 to 800. Johala biro ga wero ka gikawo mchele ni either gidhi use Ahero or giuse Kibuye, jomoko use nyaka Lwanda. Piny owacho chiwo tije ne jodak kokale pur mar ochele ma biro e kambi mar rego ochele kendo ma ohala madhi nyime kopogore kod pidho ji oloko ngima oganda. Wauso mchele moseregi
Koro mchele mosaregi ni wantie gi grade 1 gi grade 2. To bende nitie by products moko mawuok sama rego mchele kaka gi dhongere iluongo ni broken rice, wantie gi chiemb gwen miluongo ni chicken feed, wantie gi bran, bende wantie gi ask. Sana sana kumwa use ne joma wauso ne joala, supermarkets, skunde, gi chichni mantiere within alwora mar counties wa 4 mag Nyanza gi. Ohala manyalo yarore poni bad migepe mamoko nywako LPDA lwedo. Adwa kwayo joma nyalo konyo sirikal kaunti mar Homa Bay giwuogi nikech gini konyo jogweng'. Nyithindo nyalo chiemo, nyithindo nyalo dhi skul, jonyuol nyalo yudo kama ginyalo konyore. Mine ma onge chuo ka osendiko ji mang'eny, ji osetiyo ka mang'eny. To koro ka ok ginyalo wuok oko, power mane Oburu wacho no dwaro power cha ema dwaro ka. No pure to pure nus. Mangiso ni wafadhili bende itere kama ginyalo tito gigike. Wadwaro mang'eny mondo timang'o mondo gibi mondo jok mapok nicho puro pathe koja chande mondo wapur mondo wan bende wayud chiemo kaka jomoko. Nyaka sani e kwan mar heka 20,000 mantiere Kimira Oluch, jopur osetiyo mana kod heka 5. We have been able to open up a number of acreage under production. This year we managed to open up 5,000 acres in Kimira Oluch, and we are looking at opening up Kimira Oluch to 20,000 acres. This will enhance local production. This means jobs created. This means adequate food supply in our economy. And away from that is that we are also providing market to these raw materials that we get from farmers. Ma nyak ma Kimira Oluch yuto marochele ne jodak ma Homa Bay malandore nyaka e kaunti ma Kisumu. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamana Judith Omondi kuom masigana majaberno makelo dongruok, kelo jiwo yore mag yuto kachiel kod andiko rowere tich. Wageno ni thuolo makamano kata eka 20,000 no biro yudo thuolo mondo mi obed pur mar ochele duto obed ni kaunti kata Kaluo nyalo keto chele moromo